uchando William. Ano kuchando Ruto. Uchande Ruto. Nekech mae William Ruto. Koro opuka ni epi. To uchando opuku no manyango epi. To pi ne modak. Gimamiyo wacho mae Victor. Mokwongo kik gimoro biye pachi ni jasiasa nyalo golo omenda e kanisa to ok landi. Gino bende ok en gero kanisa. Mano en siasa. To siasa ma jasiasa timo en campaign. Nekech William Ruto ok en bishop, aparo ni pile. En jasiasa. Ang'o mamiyo kata Moi ndalo mane gero kanisnigo kane ochiwo pesa AIC gi kuonde mamoko. Ok ni nekech nohero kuondego. Kuonde miyude ji. Mar ariyo Victor. Kawuono kioro Ken gi siling 100,000 mondo ter Kabondo kacha Ramba. To dhi ochiwo pesa no momiyo pastor to ok olandi. Idogi omo pesa ni. Nekech nyaka landi e king'eni ne in kanyo. Ka ok olandi, gicha intention ok en ni mondo ikony Nyasaye kata ikony kanisa. Idwa ng'eni ni iwuotho nade. To kami tere no bendi tere jo siasa gi ok sol kama onge gi political ambition. Koro William Ruto kane chiwo omenda no to ok ochiw nekech ohero jo Nyasaye. Ochiwo nekech kanye modwa ni mondo time ang'o okawe political advantage. Nikech kiyo koda man Roy Sambu, proximity to Kiambu County to gi siasa ma Kenya madira kako sebedo ka gore. Yes. Nitie kwano moro mogoyo kan. Nitiere kwano mogoyo to ya bini e chuny wach nekech mane warawera. Nitiere wach ma iriko wacho ka wach achiel. Yes. Maduong' kabisa. To mae advice madwa na mi jodolo bende. Mawinjowa to gi moko winjwa bende loknegi. Iriko wacho ni ok odhi weyo. Iwinjo ko wacho kata ni koko chako. To ok en gimo chako sani. Aparo ni advice ma jodolo nyalo bedo godo sani en ni joma onge account odhi oyaw account. Mondo giwe kawo gini aching. Biro keto giyware gi nyithindogi. Nikech sani inyalo paro kan wachomo yiero ma 2022. Victor. Gima koro mi wacho ni se ogwang' ti se gweno. Gini William Ruto ok ochako sani. Mak mana ni jok ma koro sunde mondo wegi ema ne pake ka notimo gini. Kanya kama koro gituge gi wiwa. Ang'o molokore? Victor. Maseche kande ne gi pake sani koro rai. Bas. Kan wachomo yiero mar 2022. Wan e civil society to kata gi jofwambo bende nuwa penjo moko to menda ni akanye makore lach machalo kama. Machieng' Jumapil oting'e gi guni. Iwinjo no oredhe $1,500,000. To jodolo pake jal mane piny lich ma iriwo jodolo karombe. Nineno ka iriwo gi kancha ne 2022 chiegni ok ne ochiwe kanisa achiel. Iriwo kanisni mako dhi Kirinyaga to kanisni ma Kirinyaga te biro koro ng'at ka ng'ato dhi mana gi mare. Iwinje iriwo dinde te no bedo interdenominational. Koro wiwa kik wil ni gini en gima William ochako sani. Mar ariyo Jakom Raila Odinga ne